en ng'ama ichuno go kose en gima chalo nade. Nitie gima medo kara kanyo kapok okawo yueyo Jaindi Kisero. Gima adwaro wachi en point ma Alvans make kanyo en wach maland adwaro debate ni oloki mondo kik wawuoye ni 3% ni mondo ng'adi debate ni oloki ni ere kaka wadwa loso ni jopuonj ang'o wadwa jotich ang'o ute walok debate ni to kendo gima koro important ni ing'e ni nitiere jok matimo property Nairobi ka valuation kambi maduong' Knight Frank nowuok report moro ni low Nairobi nengo ne tek moloyo New York low Nairobi nengo ne tek moloyo Cape Town. Koro ka gima sirkal onego tim kaka ginyalo tiyo gi saccos gi mag jopuonj gi mag workers gi mondo gi strengthen gi mondo ging'i kaka ginyalo migi land mondo mane gima nyalo konyo ji kidwa gero ang'o kidwa to kibia ni dwa ng'adi ineno superannuation fund ma jaduong' Owiti wacho no super en pension ging'i ni chon sirkal ne gi system mokti tieggi 50 kata gi 30 kiwuok ekimanyo ni pesa miyo chuli go pension tena ni pension ma sirkal system gine ne ok gitim contributions per month ya koro sano kete mang'o ma contributory maka chiemri wuok to gige kama gigoye lwetgi maginuang'e pesa magichuligo fine nikech mano pesa your own savings retirement savings to mar gine ni mar 3% ni to kumoro nono gin gi odiero iluongo ni hypothecation en kaka road maintenance levy en kaka sure development levy en ok en osuru en gima odhi okete kamoro en osuru momo mede wi ang'o